Kisumu oyango chenro mar chalo twak e od bura mar Senate mar manyo kaka osuru mong'ere kaka CSS ming'ado kuom jopur osebedo katiyo kaluwore kod kethruok mag apeyni alwora mar kembe sukari mowinjo bedo ni osuru nogero. Magi oyange kinde mane jagoro mong'ere migawo mar pur Kiprono ne olimo kambi sukari ma Muhoroni kendo yango chenro mag piny owacho bero sekta no koting'o chulo jopur kod jotije sekta mar sukari. George Bati ntiere kod ler mathoth. Limbe mare kambirego niang' ma Muhoroni e kaunti ma Kisumu. Jagoro mongirore migawo mar pur Kiprono yango ni sirikal biro keto e tim chenro mar deso ne joket mwandu kembe mag sukar kaka yor bero sekta mar weche mag pur niang'. Wach ma jalup gavana ma Kisumu Mathizo Wili wacho ni ka otime yo makare to dhi kelo ber ne sekta mar niang' ma Thurka. We have discussed with all the stakeholders on how best we can move with speed so that this sector can be revived and also we can get the investors to lease these factories, but with a serious condition of making sure that the beneficiary, the biggest beneficiary, should be the region itself, the factories themselves, the farmer. Winjo ni gibo kelo joket mwandu ok gibi ng'ieo kambegi to gibiro bedo kod orak gi piny owacho mondo gitiyo e period mowinjore ka en higni 10 ka en higni 20 to sama gibiro no gikelo muom bende mibero godo factories gi. Rono yango ni sirikal medo keto kenge mag chulo jotije mag kembe sukar kama oting'o Muhoroni, Soni, Chemelil kod mamoko sara mar dweche adek. Chenro ma jaod bura manyando Jared Okelo siro ka okoni kaka od bura gidhi medo omenda ne chudo makamano kendo dewo jotije mag kembe sukari mosedhi rutaya kapok ochulgi. We have put on budget another 3-month salary for the employees of Soni Sugar, employees of Muhoroni and employees of Chemelil in trying to really revive the sector so that it goes back to its original status or enhanced status. We hope that when we will be embarking on supplementary 3 in the month of September, the sense will prevail and we will put additional funding to help cushion the workers cutting across the 4 sugar companies. Now, sadly, there are people who have since retired from these sugar factories. Those who are occupying houses owned by the factories, they cannot leave. They cannot go anywhere because they are owed money. Limbe no jalup gavana ma Kisumu Mathizo Wili olero ni winjruok obedo mondo piny owacho mamalo omi jopur kothe machiek mapiyo kendo kelo keyo mabup. Giseketo program mwadhi tiyo godo, mwadhi yudo godo kodhi manyien machiek piyo dweche 12 kende mok higni 2 kaka pile to bende manigi skari mang'eny moloyo mwapidho sani. Ka piny owacho medo wuok oko mar yango kenge mag bero sekta mar pur niang' kod sukari pachoka. Apis seneta ma Kisumu oyango mar chwalo twak e od bura mar Senate mondo penj kama osuru mong'ere kaka CES dhiye ka apeyni mowinjo losi e alwora mar kembe mag sukari to medo mana bedo maricho kendo yango ni 10 counties ibiro luongi e nyim Senate mondo gichiw ler. Waseyudo ni jopur osebedo ka nigi ng'ur ni nitie pesa moro ma gichulo kaka CES to ndara gi richo. Koro ndalo 2 mabiro Senate dhi tero barua oboke manyiso ni CES ni jopur ka chule ochopo kanye tang'o miyo ok oduogi kendo wang'eyo ni county government idhi luongi mondo dhi onyisane jopur mag niang' ma Nyanza ni wach mar CES ni ka gisegolo pesa 1% ma gichulo dhi kanye. Apis ojienda kokalo kuom jachung' mare Simon Peter openjo gimomiyo sukari uso 140 kuom kilo ka kilo ka kembe gologi $100 kuom kilo ka kilo ka penjo maduong' en ni to kare en ng'a mayudo $40 ewi kilo ka kilo mag sukari. Muhoroni kaendi girego sukari to giuso kilo achiel $100 to kochopo e duka to en $140. Koro wadwa ng'iyo ni $40 ni en mar ng'a, ang'o miyo japiny yudo sukari e nengo mopogore gi mabor gi mar Muhoroni Sugar. Ka sirikal medo yango kenge mag bero sekta mar pur niang' kod sukari pachoka, geno mar jopiny ni chenro no ibiro tim kod bidhruok mondo sekta no ma osebedo siro maduong' ne jopiny mawuok imbo mar Kenya ochako chung' kendo. George Bati, Ramogi TV.